dwaro mago mag rowere ma koro ikawo ombulu kidam kidam. Iwacho ni ikawe at a very low rate. Akini dibed ni rem nitiere kanye. Bana kachako kodi to parni okang' ma kama bende osechako modeko nikech continuous voter registration nek bedni itimo to ang'e gima notimore apisi mano mar IBC chakre higa mar 2023 continuous voter registration okosebedo katimore sani okane gidonjo kore tich emomiyo chenro ma kama ochako. Mokwongo an godo chande kwa dhie ng'anyo cha kik wabed ni sani odok piny nikech kata ka aneno recently vijende no riwre mondo mi gidhi support owad gi moro thaya ano ni riwruok no ema onego wabed godo mwach ni wawuok oko wadhi kawo voter registration nikech wadwaro jotelo mabeyo tiwacho ni chakre kodwa kik beda ni en wach wagoga koko to onge gimwa timo koro samuoyo no wawe kik wabeda joma wuoyo to kawo action onego beni gik mwa wacho nenore timwa koro wawuoguru oko mondo wabende wadhi luturo mbulu mondo mi wang'e maber ni ating'o silaha madhi loko ngimana makiny nikech the moment ma jotelo mabro yierogo bro ng'eyo ni vijende ma population gi ng'eny emomiyo wa ombulu mane makoro miyo gini ube interest maru dhi bedo katad kanyo to the moment ma vijende wuoya but gikawo step back ing'eni gibende giwacho ni magi dong' wang'iyo go wuoya to but onge atua moro ma gibokawo koro an asiyo vijende ni mondo mi giwuog oko mondo mi gidhi team voter registration nikech mai sila marwa to also ne jo IBC bende gin gi